Ramogi wadhi nyime asebedo ka kalo e achiedh nade mapek kaluwore ni nitie jogo ma osebedo ka buogo ngimana kendo chuna mondo agwe tao ma en ote mane Kamishona mar IBC Irine Masit ochiwo ne aput mabiro nono ketho mare. Kokalo kuom okil mare Donald Korir, Masit bende wacho ni bende kopogore koda wach makamano bende koro mwandu te manomiye kaluwore kod oteku mar apise bende osemaye e tok chik. Jafwambo marwa Wenga ni kod ler mathoth. E romo mar keto ikruok nono ketho mar Masit mane obagi KICD Boreka, aput mar jokanyo abich ka otel ni kod jang'ad buche Agrim Chelule no ochopo. Kata kodok ni Masit ema koro odong'ie pis tok Kamishona Sadek Gwetao, aput no ramo ni nyaka gadieri binyenyre e lela. Our view, and will be comprehensive on this, that the commissioners each took the appointment. It was an individual appointment and individual oath that was taken in regard to the Constitution, and it is individual quest for the removal of the commissioner, and therefore we will proceed and inquire into the allegations that were contained in the petition as conveyed to us. It's not removal of the members, it is removal of the respective members individually according to the phrasing of the Gazette notice, and actually also according to the phrase and provisions of Article 251(1). Karakamano okil mar Masit mano Donald Korir mano yore loe no chwako lwasi ka ywak. Otherwise, like he gave for the time being, we'll treat it the same way as tribunal being a busaden. That means it's a rumor, okay? Because we are not a busaden. It's a rumor, one of those rumors. So yours will treat it as a rumor because there's nothing really factually placed before us. If you tell us that so and so by name, because we go by name, has asked or is putting pressure on a commissioner to resign, then we can deal with it. Korir no lero ni kata kodoko ni Masit podi oyiene katiba mar winjo maber kaka commissioner to e kinde mosekalo osebedo mana kogwanyore gi pado. You are bound by the Constitution to protect the integrity. It's not been sacked, you're not removed there. So the question says it's only the salary that is harmed, but the other benefits remain. Motelo okil Korir no koni apudno ni onge kaka nonro nyalo dhi nyime to ne gin ji ang'wen mane itudo kod ketho makamano to sani koro Masit kende emodong'. The notice appointed you to investigate 4 commissioners. Now that there is only 1 commissioner remaining, then there has to be a new mandate, or unless this tribunal says there's a mandate to revise the Gazette notice on its own motion and proceed against 1 commissioner. Aput no ng'ado ni jogo mane ochwalo ng'ur mar thicho oko commissioners go gi okin Masit obiro ket ikruok ka podi ok ochopo tarik 19 mar dweni motelo ne chako nonro ayanga. You can say the ruling online, but I don't. Kweth mane ochwalo ng'ur mar golo commissioners ang'wen mag IBC e tich koro biro bedo jogo mokwongo biro chopo e nyim aput mane ochuog kod jatend piny William Ruto tarik 20 mar dweni ka koro safar mar golo Irine Masit biro chakre ayanga. Wenga, Ramogi TV, Nairobi.